Obila ochako nonro ewi ringre japuonj moro manoyudi kojwang' e boma ma Makaka e kar chung' od bura ma Muhaya. Lipot yango ni ruoth ma gweng'no ne oyudo ringre no kojwang', gino mamiyo jodak ma Muhaya koro dwaro mondo tim nonro mapiyo e gima ne nyalo kelo tho ma japuonjno, kama gitimore mana thuolo machuok bang' ji ariyo monywando ja ohala moro bende nonegi e yo ma ok ber kendo oketo luoro mokalo kuom jodak ma kono. Jodak koro dwaro ni mondo duok gari mar obila mondo mi oti godo e chopo kuonde ma ywak mag rach mar arita kwe nitie. Tuko na police post pale Murembe, haina askari na niliambiwa nije tujenge. Tuko na police post hapa Buhaya, haina askari na imejengwa. Tuko na police post pale Ipali, haina askari. So IG, na mimi nitamtafuta bado, IG lazima atupatie askari. Kazi ya IG ni kulinda usalama ya watu. So huyo bwana Koome, mimi namwambia tunataka askari wa kutosha kwa police post zote hapa Muhaya na wafanye kazi 24 hours. Wananchi wanalia mheshimiwa, marisasi ilikuwa inalia jana na hawajashika mtu yote jana, ndio mwalimu amekufa. Marisasi ilikuwa inafanya kazi gani? Na kama gari liko mbele, mbona mbunge